gitema ne kik gidhi e ng'anyo. To ing'eni laktar ma kik dhi e ng'anyo ni en wuon ng'ato, en min ng'ato. Nyathine samoro ok dhi timo penj sani, samoro kata rent kamodake chakoro osesiem wang'e makoro wich kuot make ma en odonjo ma e odicha gotieno. Samoro kech kae makata tich ma mineno dhieno en aena ng'at ma onge teko mora ma en go, nikech kikawo dweche 3 to gi osara bichulowa Kenya kani, to samoro ionge gimoro ma e street giluongo ni side hustle, ionge go, tikawo dweche 3 ni ok ochuli. Ayie ne ng'ama kamano kendo asiro pache kabisa ni odhi ong'any. Kachaka adoke wach nyoro nyawinjo ka gavana ma Kisumo wacho ni wach ng'anyo no okia. Manyiso ni okia ni lakteche odenyo. Manyiso ni okia ni lakteche onge pesa. Koro mano kende wacha ni okia wachilano. Nyiso ni joka nonego chak ng'anyo kawuono gokinyi. Makiny no bor. Monde ka gavana openj LCC mar health ni ang'o miyo jogi ni endara, ang'o miyo jogi ok odhi e tich. Nikech ka en CEO, en e boss,